Kanirio makare nyakoro mgajwa machiegni ahinya chendo eno imore tarik 6 dwe mar 10 2025 waikoni weche manyien mag mosebedo ka timore okinya ka sechegi korewore koda ka romono mar komesa ma ochakore ayanga kawuono KICC e boma ma Nairobi romo bende kelo kanyakla pinje mag Afrika marom 21 ma bende gitwaki wechego mag ohala wamiler kaachiel gi amoko bende kaka pile kodwa mbaka live marote machoke na 3-6 be wantie kacha live Facebook Ramogi TV KE mwima eskachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithondweche. Nikaanza tu kutoka nje kajipata na hara kwa. The patients presented with a very watery, whitish, some greenish diarrhea and severe vomiting. Kwana jima osewitongi magikalore kod muoch nyaldiema Transmara ochopo jabich ka jotuo pod medo rwaki osiptal. Jatend riwruok kinde LSK Faith Odhiambo Gweta okendo wuok e kanyakla mar aput manochuogi mondo mi onon kanyalo chul jogo manoyudo midhiero e ng'anyo. Basis upon which these charges are construed arises from the transactions contemplated in the SHA Act. Ji abirio ochwal e doho kaitudo kod ketho mag timo mibadhi e agulu mar okumba mar SHA. Machiegni nyakoro mgajwang chendo eno imore wantere gi Lizo Tieno ma en jaloko marwa nyinga Lydia. Okay, kwan ji mosewito ngimagi kalore kod muoch nyaldiema Transmara e kaunti ma Narok ochopo jabich kama moko 45 bende orwaki e ute thieth opogore e kar chung od bura ma Kilgoris banga motuono. Kalore kod jotuo ma orwaki e od thieth ma Transmara West nyogi bedo kod ambululu mager kendo chuno mondo miring kodgi e ute thieth. Crispino Tieno tiere kod ler koya e kaunti ma Kisii. Odichieng achiel bang report wuok ni tuo nyaldiema omuoch Transmara West kod Transmara South. Achiedh nade medo donjo ne Uganda ma wuok e alora ni bang kwan mar ji ma otho medore nyaka ji 5 kachop kawuono wuok tich. Hospital mar Transmara West ema koro obedo kar temo reso jotuo ma medo yudo midhiero mar tuono. E hospitandni jotuo itemo resi kochakre e nyithindo, mine kod wuone. Kamoro keto geno mar yudo nafu bang gamo tuono mar nyaldiema. Joseph Ongeri en jadak ma Majengo machiegni kod boma ma Kilgoris lero kaka otony e lak midhiero bang tuono kete piny kendo chuno mondo ochwale e hospital. Nilianza kutapika damu na kuhara. Mimi ndio nilipitia mengi nikaona kama sitakuwai. Lakini Mungu ametujalia na watu wote wenye wamekuja hapa wamehara hiyo style. Lakini wa madaktari wetu wamewaokoa sana. Machiegni gi Ongeri wayudo Alex Lemayan mabende medo yudo resruok bang gamo tuono ka ene gweng Mashankoe. Tumbo ilianza kunisumbua sana. Nikaanza tu kutoka nje kajipata na hara kwa. The patients presented with a very watery, whitish, some greenish diarrhea and severe vomiting. Several patients came into shock. Kaluwore gi midhiero no, sirikal mar kaunti ma Narok oro apisas mag thieth mondo tudre gi mag sirikal mamalo mondo gitim nonro ewi muoch mar tuono. Tumekuwa na admissions watu ambayo wameweza kulazwa katika hii hospitali mpaka wa saa hizi 45. Tutahakikisha ya kwamba wananchi kila mmoja wao awe na choo katika boma lake, watumie vilivyo, wanawe mikono kila wakati. Migao mar thieth bende okawo okang' mar goyo marufuku uso mar chiemo e chirni kod otende manie gwengego kaka yor gayo tuono. Crispino Tieno, Ramogi TV, Transmara. Obila ma Uganda okichore gi chien gi wach ma itudo godo mar teko jo Kenya 2 Bob Njagi kod Nicholas Oyo manyocha okaw aucha gi ji mokang'wen e tesend logo mauta ma Kirika Kampala e piny mar Uganda. E twak jofwamb weche jachiw wach lo obila ma Uganda Kituma Rusoke wacho ni jo Kenya 2 go
onge lwetgi kendo kata report pok ochoponegi nitiere ji ma olal. E thuolno bende moko kuom okinde ma Uganda ochwalo ng'ure doho mamalo e boma ma Kampala kadwaro ni gol chik ne jolweny obila kod Attorney General ma pinyno owach kama jo Kenya go nitiere. The Kenyans who are alleged to have come to join in Kenyan activists who came to join in a rally in Uganda, and it is alleged that they disappeared. I am not briefed by police that they have them in our custody. So at the moment, I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservations. I also don't know whether it has been reported formally that they are lost persons or missing persons. I don't have that information. Ogai mare rogo kinde pacho ka LSK Faith Odhiambo gwetao kendo wuok e kanyakla maraput mano chwe ko jatend piny Kenya William Ruto mondo non yore mag chulo ji mano yudo midhiere ng'anyo. Faith wacho ni okao kang' makamano kaluwore gi bura ma osemaki doho machungo chenro margi. Ora Nyambaga ntiere kod ler. Bang'ne mak bura ne jatend piny kuom chuoga put mar jolony madhi rango chudo mag jok mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo. Ogai mar riwruoge okinde LSK Faith Odhiambo gweyo tao e kaka jalup mar jakom apudno. E barupe, Odhiambo koni achiel kachiel ochwalo barupe ne jatend jotije sirikal. Kotelo ni otimo mano mar rito chia kod bidhruok mar riwruok mar okinde ma pacho ka LSK. Odhiambo bende olero ni kaluwore ni bura mar wach apudno pod kuome omoke rotedo makero goya e kendo ng'eto mare bire chien. Thuolo mane ochiw ne apudno bende en dweche adek. Faith wacho ni nyaka sani odong' mana dwe achiel kende. Bende onge gima gisetimo, omiyo yango ni onge tiende bedo jalup jakom mar apudno maonge gima gitimo. Odhiambo dhi nyime kendo lero ni gi ndalo 30 modong' ge gima apudno nyalo loso manyalo chiwo ratiro ne jo Kenya kendo biro chuno mondo med apudno thuolo koponi doho golo ng'eto ni ne ochuoge kotenre kod chik. E baruano bende yango ni jok mane oyudo hinyruok osebedo ka chopo kuome kod ywak ka chunygi ool ni karang'o ma apudno biro bedo mondo migi itgi mondo giwach gik manie chunygi. Maromo ji 120 ne onegi kinde ng'anyo e kendo dhano bura bende ne oyudo hinyruok kod adhonde mopogore opogore. Odhiambo jiwo LSK mondo oket maine buche madhi nyime doho mar chiwo ratiro ne jopiny manyocha ratichgi ne orochi kod obila. Otiyo koko ne jo Kenya ni en pok ne ondhogo ng'ata ng'ata kendo nochamo mwa mar fwaro ratiro ne jo Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ji abiro monywando lakteche kod kar thieth moro mar ji giwegi ma Mtwapa e kaunti ma Kilifi chwale doho ka itudo kod mibadhi e agulu mar okumba mar thieth mar SHA. Achijego itudo gi mibadhi ma okelo lal mar siling milion 2 guch SHA. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode ntiere kod ler. E oboke mar ketho ma ondik ni achije 7 go, oyangi ni timbe mag mibadhi ne gitimo e kind tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 higani. Ketho go oriwo koda katimo miriambo e oboke mag okumba mar SHA kendo kelo lal mar silings milion 2 ka owuok e agulu mar SHA. Achijego gin Patrick Kimuyu Kanya, Faith Chepkirui Bill, Stephen Okinyo Juang, Justin Baraka, Pauline Wanjiru, Nadia Mbevu kod kar thieth Majambo Jipya Medical Clinic. The particulars of Count 1 provides that on diverse dates between 1st November 2024 and 30th June 2025 at Jambo Jipya Medical Clinic, Mtwapa, a sum of 2,032,680, which is alleged to have been paid by SHA. Count 1, the offense is premised or is that of conspiracy under the Penal Code, but the particulars of the charge speaks to the Mother Act.
Ranyisi ma ochiw en mar Patrick Kanya kod Faith Chepkirui ma itudo gi keto SHA chulo Sh30,000 kuom riambo ni jatuo moro manyinge Mary Njeri ma ripot mane ochwal ne SHA ne nyiso ni onyuol e yor pala to kuom adier ne onyuol e yo ma kawaida. Achije mamoko magin Stephen Ojwang kod Justin Baraka itudo gi thedho obok mag thieth e lo jotuo moko ma oyang nying-gi kaka Agnes Chisinde kod Lucas Mwamba kendo magichwalo obok go ne tend SHA mondo mi giyud chudo. Achich machielo manyinge Pauline Wanjiru itudo bende gi ketho rocho kar kano nonro mar jotuo kendo ndiko miriambo e wi jatuo moro. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Maneno gai mar doho David Maraga ose jatend piny Kenya William Ruto kuom rem tieko ng'anyo ma jopuonj mbalariany ma kor donje juma mar adek kowacho ni mano en yo mar thiro somo ma pacho kae. Ne olose kinde manosidha yanga jachung' maduond bura mar UGM yiero madundo ma Ugunja. Maraga wacho ni piny owacho oserem tieko midhiero mar jopuonj mbalariany go ka omenda mamoko to itiyo godo e chenro mar sirikal moteseni empowerment program magibiro e kinde ma ng'anyo mar jopuonj go koro donjo e juma mar adek ka jopuonjre modiwo e skunde nyocha obogo mariwore gi jopuonj gi ng'anyo ma kamano mondo mi sirikal owinj ywakgi. And you know, you miss even 1 week of classes, it affects the students' performance. We say the lecturers cannot be paid because there is no money to be paid. And yet, there is money to be given out as empowerment. In fact, it was an irony that the teachers go to State House to be given handouts and the classes are empty because the children are not there. There is no capitation. We want to condemn that. This is all corruption. This is corruption. Money has been taken from education to be given out as empowerment, which is actually bribery, and yet the lecturers are out of classes. Those are among the things we don't want, and those are the things we want to eliminate in the next government. There is voter registration that is going on. We continue to appeal to the young people to come out in large numbers and register so that come 2027, everybody has a vote. Jagoro mongere migao marita Dr. Raymond Omolo koni migao no seketo kenge makare magarita e kuonde chung'ute buche ma ibiro time welo madundo dwe manyien. Maneno ni yiero makamago otayo mowinjore. Raymond wacho ni tijgi maduong' en biro neno ni lwasi obedo makare ne duol ma ochung' ne yiere pacho ka IEBC mondo ota yiero madundo. Dr. Raymond oloso e kaunti ma Homabay kinde sidho chenro mar nyota ma geto bero ngima rawere. I want to give the assurance, not just to the people of Kasipul, but to the country, that Kasipul is one of the areas where we are going to have elections across the country. There are 22 other electoral areas across the country. And each and every part of this country deserves the highest level of security. As you know, today the country is facing a very stable state of security. In Kasipul, yes, there were previous challenges that we've had on matter security, but you may have noticed, and you agree with me, that even the primaries that were done by the ODM party were not shrouded in the kind of violence that we have experienced in the past. And for me, that gives me the comfort that as we go into the by-election in Kasipul and the rest of the country, we will have a peaceful exercise. But I also want to take the opportunity to call upon not just the people of Kasipul, but the country, that we must be tolerant. We must allow, even when the campaigns will be going on, if you don't support a particular candidate, keep away from their functions. Piny owacho chako chenro mar tiegruok ma geto neno ni rawere oyudo dongruok ka okalo miyo gisir mag timo ohala. Jogoro mongirore e migepe ne olworore e tunge Kenya kaloso gi oganda kendo jiwo tiegruok ma kamano kaka yor ting'o malo ngima joma tindo. Jafwambo Jojuma nigi ler. E gwenge ma kaluchendo ne hotele kod apisas madite e piny owacho ma oting'o jagoro mongirore e migao mar Raymond Omolo, mane migao mar Fredrick Oluga, jagoro maduong' e migao marita mar oganda kata social protection Joseph Montare kod mamoko. E bwo chenro ne obedo tesi kaka nyota rawere maropra biro dhi yudo thuolo e ward ka ward e pacho kae. Particularly those who have not gone beyond
Form 4 or secondary education who don't have any skills, that we are giving them an opportunity through 4 different work streams. The first work stream is through offering them opportunities for employment, through on-job experience, recognition of prior learning, so that you have many youths who are skilled in different crafts but do not have certification. Then we are also working on the business support. Want to give them employment. And this was a promise by our Excellency, the President. We are going to have a focused, transparent, and objective realization of true youth empowerment. What defines the greatest challenge that Kenya and Africa is facing? Youth unemployment. Jodito gi e piny owacho jagoro mongirore e migawo marite pacho kae Raymond Omolo mane chopo chenro ni e kaunti ma Homa Bay ne ojiwo rawere mondo koro wuog oko kendo koro ndikre chenro ne mondo kap giber giyud thuolo e bwo chenro ma isiro kod bengi mar piny mangima. And the application is through a digital process. They need to dial *254#. And part of that business support, we will identify 70 youths in every ward. E kaunti ma migoro gane yudo thuolo mar yudo puonj kaachiel kod penjo ma opogore opogore ma otende kod chenro ni ma ndikruok mare dhi timore e kind tarik 6 kod 12 mar dwe ni. Mokwongo gini en grant, en pesa ma kiyudo tikawe kamano titiyogo tiji ma ok idwoki. An aneno ni odhi konyo yudhe mang'eny kendo jogo manyo hope gi oselwar ni onge konyruok ma ginyalo yudo gidhi yudo. E seche ma rawere gidhi yudo omenda ma ginyalo timo go ohala e bwo chenro ni, dwaro nitiere mondo koro piny owacho oket lwasi maber mar timo ohala kendo puonj malongo bende kochune rawere e wechego mag ohala. Joma tindo yudo ka samoro pesa kiyudo komi mar ohala tichak idonjo go e yo machielo. Koro pesa to onego gol to kapok ochiwe, kuong chiw puonj makende ne joma tindo wetena. Jagoro mong'ere migawo marita mar oganda kata social protection Joseph Montare mane otelo chenro ni e kaunti ma Migori ne owacho ni rawere man kod hola mar Hustler Fund to pok odwoko koro dek ok yud thuolo ma yudo omenda ne bende kodhi konyo rawere e timo ohala. You have to be in good standing. So if you are not entrusted with the little money that you borrowed from Hustler Fund, how shall we entrust you with 50,000 and above? Korka kore jagoro mong'ere migawo mathieth Oumo Luga mane owuoyo e kaunti ma Siaya to ne ojiwo apisas mag piny owacho ma oting'o ruodhi mondo koro chiw milion rawere mondo koro ndikre e chenro ni bende wane koro dhi konyo e dwoko piny nok mar tije e pacho kae. Mondo gidhi e gwenge kabisa ka ging'iyo joma ok nyal, nyithindo mane samoro mako ich kimakosa ma owegi, yudo ka society be koro owegi, gin be koro giluor, ng'ama kony gi onge, joma ne ok odhi skul maber, mage joma dwaro kabisa. George Juma, Ramogi TV. Dakika na paga uchiel bang' saa 3 mar otieno chenro enoimore wakawo yo mokwongo. Samuel Wuod Amani wachono osebet mos ahinya gi familia mare gin Gem Luri Massive Siaya County. Wachono puonjo jatend LSK nyadendi Faith Odhiambo kuom were kod weche mang'eny manyalo mone tiyo kaka jatend Okinde kod luwo chike Kenya kae. Wachono mor ahinya gi wach mar Faith Odhiambo Gweta kendo were gi hapudno kare no bende ote ma Susan Adhiambo Ochieng entiere boro tiyo mos ahinya ne joma nyal diemo yudo Nyasaye mondo mingi chang makende entiere kanyo gi pin number mare. Rukamana ahinya. Ano bende kanyo ote mar Ken Nyumba olungre ni aka Affordable House entie kodwa koyara mula Kajimbo Nyakacho wacho ni weche gichopone e yo makare ahinya. Kaito bende aneno kanyo ote mar Ben Osiha wacho ni gin kanyo gi Jawde Iva Nyakwar Nyamboka gi Martha. Ano Ali KE wacho ni entira leo kodiere weche gichopone bende eyo ma owinjore. Jakogelo this wacho ni entie Paporang Twisani entie Mwiki
kata wacho ni kare Uganda ne gin ok giluga chike mag East Africa wana kaka jo Kenya waul gi wang teko ondiko kamano ma isikindhiyo jo Kenya e pinje mamoko wacho ni winjo bed ni giluwo weche go motendre kod winjruok mikelo moketi e kinda pinje kendo kaka winjo bed no bedo. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni jothurwa obed motang kod chamo le mag bunge ma oko puodhi eyo makare moko nigi kwiri maricho wacho ni chike mag Musa bodagi chiemo moko ne kik cham. Aya, Daddy Justima wacho ni entiere gi jawde Eunice Brenda gintie game mano nyar game ka gilo gi Braton gi Purity gi Ramo gi TV odhiao makawuono benano Vital Sapudo wacho ni entiere kodwa kata kamano owacho kanyo ni okwaone gi chang mapiyo jogo moyudo tuono mar nyaldiema kata kamano oganda ngi weche go mag arita kendo gi ritruok gi ler eyo makare oyo matin ma en hoimore nyakwar mga jwang kikidhi mabor wadwo kod mathoth. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers, and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform, and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Kanine baf nitie ng'ama ni wuoyogo tiwacho ne ni eri jaherana mane mawacho Nisayudo nyodo nikelo nyako chia cholokore nyeje nung'ani sandi nango nyako chia mimi yere kondo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo katno. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Machiegni kendo Governor ma Wajir Ahmed Abdullahi oyier kendo kaka jakom mar riwruog governors ka Governor Manyien Mutai Kaiga bende duoko kaka jalup jakom Governor ma Tharaka Nithi ma osebedo jakom mochung' ne weche thieth riwruog governors koro dhi bedo jaleg governors e chenro margi ka Governor Mombasa Abdulsamad Nasir ma koro dhi bedo jakom komiti mochung' ne thieth. Governor ma Kakamega Fernandes Barasa pod dhi medo bedo jakom komiti mochung' ne weche omenda ka duol no mar governors gisingo kedo ne counties kendo neno ni omendo chwal kalure koting ma counties ntirego. We, the executive committee of the council, having been duly elected to serve, hereby commit to the following priorities in strengthening the mandate of the council and protecting the spirit of devolution. 1. The operationalization of the Devolution Training Institute. 2. The implementation of the Strategic Plan 2022-2027. 3. Renewed commitment to the Council of Governors and
protection of devolution. Jakom jodong luo ka dhowath nam chumbi James Obara Kings kone kwan joluo ma yudo lemo mag siasa Mombasa medo mana dok chien kipimo kod kinde mokalo kalura gi pogruok mamedo nyiedhore kindo nage. Mago wachero mane okelo kanyakla jogo molap dog gindong ne kome opogore matwak ewi kaka ginyalo yudo kome opogore yiero mabiro to chudho kalura gi kwan maduong' mag joluo modak Mombasa kaka Joja okolero. En romo mane okelo kanyakla jogo ma olap dhogi ndong ne kombe mopogore mag telo kaachiel kod mago mane olaro lemo e thuolo mokalo e kaunti ma Mombasa. Kae kuku mar wach ne en rango kaka kwano nage mayudo thuolo mag telo mag siasa nyalo medore ei Mombasa to chutho kaluwore gi kwan gi maduong' mag jogo ombulu. Jaluo koyudo telo en gima ber zaidi n'oganda wa. Obed ng'atno dhitiyo maber, obed dhitiyo maber kumodweno, that is none of our business. Our business number one en niya, to ber gi interest marwa kaka oganda. Mano gima ber. We cannot make it alone and we don't only get time. We have to get strategic partners. Wasol jomoko. Let us start talking. Koro kaka jotelo nyaka okwongo fon ni ang'o mano osebedo katimore ma mon wayudo gik wadwaro. Ok wang'e sero joma wabet go e mesa koso wane mwakia go mbaka mago gik wafweno koso wapenjore kendo ni koso wagolo jotelo maonge kod ndadhu. E romono jakom jodong luo ka dhowath nam chumbi James Obara Kings ne ojiwo jolar kombe duto mondo mi obed jombola ka gisero ombulu kendo giikre mar siro jowetegi mani kod mbii mohewogi. Telo mar piny ok kaw gagoko. Telo mar piny ikawo gi lomba. Iloso gi ji to giwinjo ni ibiro timo negi ang'o. To giyie ni mae gima dhi timo koyiera kwaseng'iyo kamoro ni kama Changamwe ka ng'ama kama ema nigi opinion mamalo to ng'ano kata kukiro jodongo ema wabiro ni mondo wawal ni ng'ane un wene unyathini wadhi faulu, lakini ka onge ni en agoko nigi pesa in gi pesa onge kuma dhiye. Ne ochiwo ranyisi mar higa 2013 mokoni onagi ne kod MCAs 11 e od bura mar kaunti ma Mombasa kaluwore gi winjruok mane nitiere e kind oganda kwan ma kata kamano sani odok piny malich mokalo. 2013 ne wan kod winjruok jodala wa kanyalo godo. Ino ne ber sana. To kijeni masani dwa donje lweny mar politics. Ochajo dongo. Gichajo dongo. To jodongo ema golo gweth magoli piny mondo yud gimidhi yudo. Kendo joma ng'eny wacho ni Obara Kings rach, wan mwarach wawegi. Iseng'e maber ni Dorothy ber junda kacha. Ang'o miyo koro ibiro mana ni mondo ikethne. Badala isapote tikethone. Koro wan onge shida kodi kendo onge chieng' ni biro winjo ka jogi oyanyi gima giwacho mana ni Law Council of Elders onego konywa. It is very genuine and a very fair concern, senior. How comes Lisa Maja Lugaro Telo tikiae? To sama kuro ikipera mbeporo mate tiye? Ile based on what? Kata kamano, ne ginyiso geno ni lokruok dhi bedo e yiero mabiro ka dipo ni winjruok dhi bedo e kindgi giwegi. Wan kaka joluo modak Mombasa nyaka wang'e ni mondo wanyis jowa mondo kaw kura nikech kura no e nguvu marwa manyalo miyo watelo, machielo en riwruok marwa. Watim gimiluongo ni opinion poll ma ng'ano maber monagi kamoro amora obed Likoni sub counties te mondo wachak ng'wech chon sama ikawe kura ni wang'e kura ma wan godo kondo wayier jowa mabeyo mosengeyo ni ber mondo waonge gi mkono maonge ich lit. Wang'i kaka wane piny ni ere kaka wanyalo manyo ma watiyo gi jogi nikech jogi oluorowa. Giluorowa ni wan jok ma wigi tek, wan jok ma nigi muolo, wan jok ma dwaro timo gik moko gagoko. Koro kaponi wa bolore irgi ka ok bolruok moro mar fuo, bolruok niya wan gi ji 100,000 e Mombasa mangima mong'ado kura. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. E thuolo mar higni 14 sani, miyo mideno ni Phoebe Hakelo osedak kod nyathi mantie kod ng'ol mar obuongo kata cerebral palsy. Ngima ma okoni ok osebedo mayot ahinya kendo dwaro chuny motegno kaachiel kod sir mowinjore.
To odiochieng'ni ma kawuono ma piny ngima dhialo jogo mantie kod ng'ol mar obwongo, weche mag akweda, garama mag yedhe kaachiel kod nok mag kuonde rito jok ma kamago. Koni pod en midhiero mapek. Jafwambo marwa Mombasa, George Aoko, ne otimone limbe ode kendo miyowa ripot e yo machal kod ma. En od Phoebe Akelo manie gweng' ma Chuda, Mombasa. Kae ne ayude koikore mar chiwo yath ne wuode mani kod ng'ol mar obwongo. Kaseloro to kora arwako ne gode e ume. Opimona ni nyathineno ne onyuolo ka ngima maber, to kata kamano ne ofwenyo ni en kod midhiero bang' dweche buora. Koro nyathina ni ngima kata king'iye to ber abera, ochwe, nyathi maber, lakini koro neno ka ng'ute nudni ok nyal chung' kende, wengege ok mbalre maber. Kaso koro rieruok moro nobiro ma koro nokanyal ng'e ni en mane. Koro nafwenyo tuoni ka en gi dweche 6 monego bed ni nyathi bet, to koro nokobet maber. Kata kamano, ngima onyisa ni ok osebedo ne mayot ahinya gi familia mare, to chutho i wach rito nyathino. Samoro moro modonje familia no, ado wacho ni nedo ka familia te bedo mong'ol. Bedo mong'ol e yo mane? Nikech kaka koro an miyo marite, nitiere gik moko mokanyal timo. Nyathini odwaro ni mondo ng'ato bed kode are okinyi nyaka odhiambo. Kama neno bede ni ok onyal wuotho, ok onyal chiemo, ok onyal kata losruok, olosore mana kama entiere ni. Koro mano nyiso ni tijega moko ni koro inyalo ndika, kata kama ne awuok okinyi taduogo godhiambo, an kuoma ok nyalre. Achiel kuom pek mantiere okoni en wach yath. Yedhe ma nyithindo gitiyogo bechgi tek sana. Kaka an seche ma awacho ni dwe yedhe gi nikech en yedhe mopogore opogore, anyalo tiyo gi 30,000. Kando gi yedhe motiyogo, nitie jarwech matimo occupation therapy. Nikech an ahingo, nikech koro antiere katimo ne home caregiving, nitiere daktari mabiro to rwae. Koro nyalo yudo ni per section achulo like 1,000. To mano itimone pile nyaka ndalo 5. Nikech koko timne mano, tineno kaka fuondegegi biro dolore. Nok mar kuonde mag rito nyithindo ma kamago bende okoni en midhiero. Gino mokoni kaber to piny owacho onego rangie matut mar reso jonyuol mani kod nyithindo ma kamago. Tinyalo yudo ni jok makonyogi kata mapidhogi chiemo, makonyogi ka gilosore, inyalo kata ka gin ji 2 kata ji 3. Ji 3 gi nyithindo 30 machalo kama bedo matek. Aseng'ang'ana kaka janyuol, waseng'ang'ana, to chutha duoko ne Nyasaye erokamano nikech osebedo jakora. Weche mag akweda mageto familia go okoni pod en midhiero, gino mamiyo moko kuom familia pando nyithindo e udi. Jambo hili kulitoa kwa community, kwa watu ni ngumu sana. Watu bado wanaamini kwamba kuna ushirikina ama kuna makosa fulani ulifanya ndio upate mtoto kama huyu. Jambo ambalo si la ukweli. Bedu miye uru jonyuol gi support. Lemnegi uru. Kikuchak siemogi nino timo kama, maybe kidhie kanisa, maybe nini timo richo moro, ka ine anyuola maybe nitimo gimoro makwero, ka intiere piny ka, walemnegi nikech ngima to Nyasaye machiwo. To e odiochieng'ni ma piny ngima dhialo jogo mani kod ng'ol mar obwongo, kwayo en ni piny owacho ranggi kod wang' mamuol kendo jolgi e weche mag yedhe to kod kuonde ritogi. Nasema kama serikali ingekuwa inatenga, ijue watoto kama hawa wako, wawatengee shule ambazo ziko karibu na mahali ambapo wazazi wanaweza wafikisha kwa urahisi, itakuwa jambo nzuri sana. Okang' maneno ko ogoyo chakre aware ka indweche 6 manyaka sani, koro wagi kode higni 14. Waneno okang' matino lakini waneno ka en gi pogruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Romar komesa mar twak ewi weche mag ohala mokelo kanyakla pinje 21 mantie Afrika ochakore ayanga kawuono e boma Nairobi. Twak ma kawuono ne geto jiwo kendo yaro ohand maua kaka achiel kuom ohelni madongo ma Kenya timo gi pinje mag Ingereza. Jan migawo ma pur Mutai Kagwe ojiwo achiel matimo ohala kod dongruok e kind pinje 21 mantie riwruok mar komesa.
Romo ma ochakore ayanga kawuono mokelo kanyakla pinje 21 mantie Afrika. Romo mar COMESA mageto twak ewi yore timo ohala e kind pinjego. E odiechieng'ni mokwongo, twak mane obedo ne en marango yore bero ohand maua, olembe kod alode ma piny Kenya timo gi riwruog pinje Ingeresa EU ma osebedo gi midhiero e kinde mokadho. Owing to recent challenges with stricter European market entry requirement, the government is strengthening compliance systems as well as seeking out new markets in other areas of the world. Kenya omedo chiwo singo mar yaro ohand maua, olembe kod alode ma itere pinje maoko kendo tiyo kanyakla gi pinje 21 mag COMESA e loso chike mabiro tawo chenro mag ohala e kind pinjego. You have seen the growth in avocado, growing very, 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 very quickly. And we have no doubt that avocado is going to be one of the key, export crops in the future. So with that kind of ecosystem that we have, it simply tells you that we have huge opportunities. All we need to do is partner properly with the regions, the rest of the world, the European Union, and then we expand growth. But also of importance is the issue of value adding our products, because we, as much as possible, want to add value to each and every agricultural product that we are producing. If we add value, we create jobs. Jatend migao mar pur Mutai Kagwe opoyo okang' ma COMESA osebedo kakao mar jiwo chenro mag ohala e kind pinje 21 mantie Afrika, ka koro medo kwayo nywako lwedo e neno ni chenro mag tiegruok e wi yore makare mag timo ohala ojiwore. Romono biro dhi mbele kar bagro ma KICC nyaka tich ang'wen jumane. Jakom board mar sukari e pacho ka Nicholas Gumbo osingo ne jotije 5,000 matiyo e kembe sukari ni ok gibi wito tijegi. Gumbo wacho ni 80% mar jotijego dhi yudo tije kembe ji giwegi ma okawo ting' mar tawo kembe sirikal, ka moko to gin jotije ma ikore ne dhi e rutaya. Oloso kaluwore gi ng'ur mar jotijego mantie kod luoro ne ginyalo wito tijegi. So what is happening is that if you go to Moroni, if you go to Chemelin, if you go to Nzoia, if you go to Sony, over 70% of staff there is over 50 years and over. In fact, some have gone past their retirement, but they cannot be retired because these factories don't have any money to pay them. We are finding cases where people are claiming leave days in excess of 20 times the amount that is allowed by law. Those will have to be removed. I have discussed with all the 4 millers, and the agreement is at a minimum, up to 80% of them will have to be retained. No government will employ anybody for the purpose of making them redundant. It's not possible. Some of these issues that we have come across is also because of poor management. You go to Sony, for example, even when the ministry clearly gave instructions that no more employment should be undertaken, Sony still went ahead and employed people. So this is wrong practice, and it has to be corrected, because no one opens a business for the purpose of only paying salary. Kode kaunti ma Kisumu, manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga omedo siro chenro matend kaunti no ni godo mar gero udi ma nyasani. Abala oloso kowacho ni iketo maine gero udi manyien ma nyasani kadak ma milimani, kendo nyaka muk udi 162 manoger kanyo e yor machon. Wacho ni gedo no winjore okaw thuolo mar dweche 18 kendo idhi ger udi mane gi kuonde nindo 2 kod mago mantie kod kuonde nindo 3. Ngire Professor Peter Nyang'nyong'o bro bet ka e tich ang'wen gin gi jatend jo NSSF gi board mare. Gibro keto miseka mondo ger ute 164. Ute 108 bro bet bedrooms 2. Ute 54 bedrooms 3 man gi servant quarters. Kae koro wa restrict ok inyal gero ute mang'eny kech ka Mlimani. Etend Ngire Nyang'nyong'o kotieko to wabro bet gi housing schemes karibu 10. Ng'eni Shauri Moyo Lumumba nitie housing scheme dhi mbele, ute ne kanyo machon neno kwase lokoge. Anderson dhi mbele, Kasembo dhi mbele, Ondiek bende kwa tiekre Weche assembly mag sign dhi mbele. Kidhi NHC ibro yudo ka Kanyakwar dhi mbele. Kidak Kaloleni e ot machon to ng'ato biro tini wuon title deed to dwagero ute floors 8 kata 10.
to nyisi ni floors adek mokwongo gin magi. Tidhi ket ute mabeyo man gi choche, koro inyalo kawo moko to mok rent. Kwa Kaloleni to warie Obunga. Wadwa transform slum, iluongo ni kizungu ni urban regeneration. Lero city e yo maber gi ute manyien. Wakoyo machielo nyakurom gajwang' chendo ni mar oimore aneno kanyo ote mar bolo barako chieng' mawuok Godber Comprehensive School wacho ni entiere kodwa e chenro. Guda Kayesu wacho kanyo ni entiere Makalda Seme Migori County puoch gi pak ne governors magonagi ma oyier jokombe mag duol mopogore opogore telo mar riwruok mag jotend governors anyato ne Pindra Obatala nyakwar Jomoka chiel wioke ma oyier jakom mar weche mag chike mano governor Migori puoch gi pak ne governor. Ozum Kapita bende wacho kacha ni entiere kodwa koya Migori County Luanda Konyango Center en kanyo e Kalebo Koth Victor kaeto wacho kanyo ni oganda winjo tang gi gika kuonde magidake gineni kuonde magibede gin kuonde maler gik magichamo gik maleyo gimodh pi maleyo kendo gicham gik maliet mondo mi wechego mag nyal diema oked godo heyo makare. Media neno kanyo ote Marawino Janabi kaya Oyani Masai wachono mora ahinya gi Ramogi TV kuom masiko manyone oganda jo Kenya gigo matimore e pacho kae. Goroba ofwene keneni kacha ka intiro Siri Gwase gi familia mari Sami Okoth ntie Ndira kaeto beano kanyo ote mano mar Wilkista Joseph kantia Diedo Karachuonyo wacho kanyo ni wechegi en bende oyude eyo makare. Aduda Akula kijana mdogo wacho ni entie Bwembu wacho ni en bende entie kodwa chenro kaeto Alwala Junior kaya Dirubi Orphanage wacho ni en bende entie Nyakachkono umora hinya gi Ramogi TV kaka weche chopone gi eyo mauyo. Benta Charles wacho ni oimore osedonjo kendo weche gi chopone en bende Karen serikal oyie wuogo ko mondo mi giwinjre gi jopuonj mag mbalariany mondo wacho ni saa sudo mana kaka saa sudo higa bedhi ka rumo to somo sani ochung' miyo bedo matek ahinya ka lecturers kata jogo ma bende pod puonjo pod ogomo kwa mondo jopuonj otim winjruok kata serikal otim winjruok gi jopuonj mondo mi gidogi e skul gipuonja jopuonj. Awiti Jarodi ntiere kodwa e chendo ka ntiere Odiko Pany wacho ni oganda omeda jiwore kendo wechego mag tuoche magiwacho ni medo chando chuny oganda neni orito ler molongo. Fredrick Makouma wacho kanyo ni entie kodwa kaka wacho ni Joseme no break record sani koro gimak katutenga ok en gima kare no sekwer kacha e KWS ni ok gin gadiere kit ringo no ne chal nade omiyo oganda odhi mos e weche gigo michamo mopogore gi ma oganda jacham pile. Koro naguka neni kacha ka intie Mikei kaeto David Omoka Wodri nyantie gwenge mag Rinyo Kone ji duto te ma neno Ramogi TV orwake chenro haya oyo matino duo kod mago mag tuke nyakurom gajwang' kidhi mabor. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 337 hash kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru.
Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low-season travel. VU Travel. Let's plan your story. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Citizen Duka, the home of discount. Why pay more when Citizen Duka and Quickmart bring you massive savings this week? Get 5 liters of cooking oil at 1,189 shillings, 5 kilos of basmati rice at 1,349 shillings, and 2 kilos of all-purpose flour at 159 shillings. And that is not all. There are more offers waiting for you. Simply dial *487*5#. Select your product, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tim mar Harambee Stars biro wuok pacho ka odiochieng' makiny ka gidhi e piny mar Burundi e manyo tiko tuke mag pinje mangima tugo ma ibiro bagi chieng' tich ang'wen. Timno ma itawo gi kocha Benny McCarthy obagora kumar gi mogik midhiawo ma kawuono kapok giwuok mar dhi rakore gi tim mar Burundi. Tok tugo gi Burundi, Kenya biro rakore gi tim mar Ivory Coast 14. Nyaka sani Kenya omako thuolo mar 5 gi points 9 kod tok tugo tuke 8 e Group F. Lek Kenya ng'ado tiko mar tuke adhula pinje mangima nenre ka gima duono ka points e kindgi gi tim mar Ivory Coast momako thuolo mokwongo e Group 9 points 11. Kata kamano, kocha McCarthy lero ne gidhi e piny Burundi gi Ivory Coast e manyo loch. Loch mabiro miyo jotuge mijing'o e kindeni ma otemo loso timno mar Harambee Stars. To try and collect maximum points, but we know what's at stake as well, and we know that it's us going into the Lions Den, because for Ivory Coast, a win would definitely secure them automatic qualification for the World Cup. You know, football is not played on paper, it's played on the pitch, and we're going out there to play the best football that we possibly can, and hopefully to win. We've had a good support from the fans, and the Kenyans really showed a massive support for the national team. For both of us now, it's quite
realistically impossible to qualify, but I believe it's a much more good opportunity for us also to go and test ourselves, outside there. I believe most of them, they are talented, and whoever works hard, the coach is fair, and he has his eyes all over the country. So I believe it's just by merit, and hopefully he can, do what he does best. Tukiadhira lig maduong' mapacho kabiro kao yueyo mar jumbe ariyo kendo chiwo thuolo ne jotugo mondo oriwre gi tim mar Harambee Stars motel ne tuke mag manyo tiko tuke mag pinje mangima. Tok tuke ang'wen nyaka season ma higa 2025 2026 chakre. Klab mar Shabana omako thuolo mokwongo gi points 7. Shabana nowuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Tusker FC nyoro kae thuolo mar ariyo omake gi klab mar Posta Rangers ma itayo gi kocha Pamzo Umolo. APS Bomet nyaka sani pok oyudo point mora mora e lig maduong' tok idho season mokalo ka giwuok e lig mar National Super League. Sofapaka nitiere thuolo mar 17 kinde ma jolos kuong' Tusker FC nitiere thuolo mar 16 gi points 2. Ni results ambazo hatuko tumezipangia, and it's very disappointing because ukiangalia with our targets we can't afford to lose points wakati tumezigrab. So I think in something tunaenda kuwakia because ukiangalia ile bao wametufunga imekuwa out of nothing. So naweza sema tumelose as a team. We need to go and rectify hiyo makosa next time. Tukifunga mtu hata kama ni bao moja, we take the lead. He needs to go very fast to make the right decision. So naweza sema it's something he needs to go and work because ukiangalia the entire minutes amecheza vizuri. Apart from that small mistake amefanya, na tumelose kama team, hatuwezi ka blame kwake. Alama moja ni muhimu. Hii ni project ambayo tunafanya mwaka huu, na tuna believe na wale vijana wadogo pia wamekuja. Na nafasi ambazo tunapata, kila mechi tunapata nafasi nzuri za kuweza hata kushinda mechi. Kwa hivyo hata ukiangalia mechi ya leo tunapata nafasi, lakini hatuko clinical pale mbele ya goli. Lakini leo tunashukuru Mungu kwa sababu Ian Simiyu ameingia na kafanya mambo yake. Imetuondolea ile pressure kidogo, lakini bado tulikuwa tumetarajia alama 3 muhimu sana. Na kwa mafans wetu tunawaambia tuendelee kukua watulivu kidogo. Tim mar Vihiga Queens obiro giriyo mar kao lig mar season ni tuke adhula lig maduong' mar Wakeni pachoka to krodho tim mar Bungoma Queens gonde 3-0. Joloch season mokalo Kenya Police Bullets FC komachielo bende noyudo loch tok tengo Kayole Starlets gonde 2-1. Tim no mitao gi kocha David Vijago noyudo gol margi mokwongo kalo kuom jatugo Lavina Chola kapok Pirena Lukwe medo mar 2 ne jobunde ma Police. Efrezia Shilatso noyudo ne Kayole gol mar yueyo piwang'. Mokum tuke mano bagyo dirani soka Assassin no loyo Gideon Starlets gonde 2-0 ka Trinity no yoko Kisumu All Starlets gonde 4-2. Kipsed no lo gonde 2-1 gi Zitek Sparks. Kanya mwatike chendo maro imurano kamandela onila mar Kibiri Ward wachoni en kanyo gosiepe kata kamano mora ahinya giriwruok moneno Mombasa wachoni riwruok eteko poch gi pak ne onagi mantie county no ma Mombasa kuom nyiso achiel margi kaka oganda kendo dwar bedo kod yore mag timo chenro mag gi kanyakla kaka joka ng'ato. Eno bende kanyo ote mar Mercy Merrill entie Nairobi kaeto Florence Ketel wacho kanyo ni entie kodwa wachoronje semete okao mos mage entie Bondo. Ajali Jarongo wacho ni wala osebedo marach ne jo gazet haya irukamana inya jali beano kanyo ote mar Samio Koth kantie Bondo nyakoro mga jonga irukamano kumketomo gi TV in mioro ote magi wagoni irukamano unire makare nyinga Lydia Okeo jaloko marwa Lizo Tieno maber.